donge when and where kaka where donge ngisi Migori wadwa kipiny Migori ka ing'eni Migori en town manyalo bedo town moloyo town duto Kenya ka nitie kima Migori nigo ma onge county man kodo Migori achiel ni nitie kod rech adier kose mriambo Migori achiel ni nitie kod cotton Migori achiel ni nitie kod tiang' Migori achiel ni nitie kod youth Migori achiel ni border nyisa piny mantie kod nyisa town mantie kod gigo duto e achiel onge kata Kisumu gogo donge koro manyisi ga madwe na wan kod prototype kata kwa duogo Kisumu ka bedo jatend piny to nitie gima dwa timo ni kwajara na mapoko tim abro ensure ni Kisumu is the hub of education in whole of Africa nikech Kisumu ka ino joluo somo gi professors matiyo Nairobi moko tiyo New York moko tiyo UK kuketo education mana Kisumu bedo the hub mar education in Africa donge nyithindo biro wuok Uganda Tanzania biro somo kani to jok matiyo kaka megewa matiyo kani mauso gik moko nwang gima nyiewo la real estate ma Kisumu biro boom nikech nitie professor mobiro to omie ot komodakie nitie ng'at mo matiyo hama mane kaka economy groga emanyisin silver bullet en dwaro tije no jo Kenya kisemi ng'ato tich igole dhier lakini wan kod jo siasa mawahero to kwadwa koro gima adwaga penji ni gimo Fred Ogolla duoko en ma wapenjo ga the wrong question wapenjo ga jotelo mage moripo ben telo nwa donge e kaki penja to Fred in tikela ngwa let us not ask that question penjo moripo penjo no system man ma produce jotelo ma pinka system ma produce jopinka en ni wadwaro leadership ma imiyo ng'ato gimo kalore kod track record ose kelo tijadin jopiny ose konyo biashara mage en ose mentor je youth machal mage donge to en ose biro kod contribution mane koro wadog ni Fred Ogolla ne an professor Strathmore kuom tigni 12 donge donge in Kisumu ka ing'e Lesiampe yes Lesiampe ne en CEO ma Jaramogi Oginga Odinga what hospital donge apuonjo Lesiampe kaka to run healthcare institutions kenda miya scholarship bo somo Strathmore no obiro kabu en motelo no Jaramogi Oginga Odinga hospital donge mano contribution kwa so can contribution mana ni contribution track record ma Fred Ogolla ngisi mana achiel donge Abala Wanga donge Abala Wanga city manager ma Kisumu osomo kanye Strathmore apuonje kata thesis mare ma masters an ma supervise wanyalo kwano bwa kwan PS Omolo apuonjo an ma support PS Omolo ka PS Omolo ne en finance director ma Kemri ke ko chako career mare koro wanyalo kwano lakini kawe wach ma joluo kende anyalo kwano ni Josephat Nanok apuonjo James Mwangi apuonjo anyalo kwano ni bakwani koro achano wadwaro no mondo jobed promoted kod track record oko tije miacho ka donjo tabro appoint as gimiluongo ne CDF manager mago gin tije mantie mosebedo created wadwaga ni I create tich mapoko bedo created koro Fred Ogolla gima kelo en mokwongo Fred Ogolla en nyathi ma kanisa baba ne en catechist ne wabedo brought up onyuola Ugenya to adhida katwekera ni Kibra koro penjiri nyathi monyuol Kibra mowuotho Kibra kaka chal chande boda kanyo bosomo kanyo bo bedo global professor dongo ng'eyo kaka ng'ato nyalo kalo ko kuma untie no mondo udhi kuma at least gimose achieve mar ariyo values ing'eni wadwaro leaders mantie kod values an kaka Fred Ogolla an track record mar values ong'e nikech opuonja gi Jesuits donge Mill Hill masani ing'en Milimani ka donge ma Hill Parish donge Mill Hill evangelize Luo Nyanza region mano I wanted to be a priest in Mill Hill corona adako for 8 years gipuonja ways of how to have strong values asomo kapuonjo Strathmore Opus Dei ong'egi kane tiji oripo ng'is gima in gimi wacho nikech ka wabet gi jok mong'e mana loso wayiero ji based on ng'at mong'e yanyo wayiero ji based on ng'at man kod goons donge to
ok wadwa ni mondo youth wagi obed goons mag mitiyogo politically. Wadwaro ni mondo gibed ama goons manyalo develop economy. Koro an tije mimiyo youth gi bro empower gi, bro golowa yachiedh nadi mwango gi. Achiedh nadi omako piny, okwako piny ni duto. Koro an tija en abro chiwo solutions. Ok abi chiwo problems. Ok iwinjo ka Fred Ogola yanyo ng'ato. Isewinja ka yanyo ng'ato? Bende ok aluong nying ng'ato. An awacho mana jopiny gima nyalo timo nigi. To jopiny bro wacho no Fred, kaka iloso no, wanyalo migini. To ka gi appoint me as the jatend piny, I will not disappoint them. Koro ka diponi oyieri, awinjo kimulo kanyo weche go mag bero weche mag somo, ahinya to county ni ma Kisumu, ka achiel bende kod chiwo tije kone rowere mantiere pacho ka. Ang'o ma bende geto kete maino mari nikech ok dhi bedo abeda wach mar somo kende gi tich kende nikech kata gi sani ni ing'eni ker Mathuru ka indi kane odwaro kom no tiyo kanyo gi weche mane lombo it jopiny, mano wacho ni rowere bro miyo tich, bro timo kama. In bende awinjo kimulo wach mar miyo rowere tich gima chalo kamano endo. Koro mopogore gi mano kod somo, koro japinyo ko osewinjo wach ma Professor Fred nigo, to wacho ni professor ni wamiya ni na nafas mondo wang'e ni botimo ang'o. Ang'o gini keno ibro kete maino mopogore gi wach mar somo no to gi mar ng'iyo rowere no. Mokwongo seche manende awuok kani ka awuok anindo ramba kabiro kani, to ng'ato ne penja ga weche mag jatend piny donge. To an anyiso gi an ok ang'eyo donge. Trezi ni ng'eyo ng'ano. Gimomiyo anyisi ni ok ang'eye, wadum ga duman ng'ane. Emomiyo abiro ka mondo anyis nyikwayana mondo ung'eya. Nikech kaka Catholic nitie gimipenjo e katekism no, ng'ano mano ochweyi. Tiduoko ni Nyasaye ema ne ochweya. Tidu ipenji to Nyasaye no ochweyi nang'o? To nyikwanyana Nyasaye no ochweyi mondo itim gik ang'wen. Gik ang'wen. Mokwongo mondo ing'eye. Donge? Mar ariyo ihere. Mar adek mondo itine e piny ka. Bas mar ang'wen imor kode e polo. Donge? Koro wan wachako ga marach. Ichako tin ng'at mikia. Kaka sani inyisa ga ni jatend piny. Donge? Ang' manyiso ne jatend piny. Nikech kin jatend piny, Jesus nowacho ni ing'eyo yath golemo monyuolo. Donge? Olemo mano mosenyuolo. Kapod kiwacho ni idware. Donge? Olemo mano mosenyuolo. Nikech ng'ato ok nyal bedo nonyuolo olemo ma ok wadwa, to wan pod wan gamna kode. Koro olemo mage ma Fred bro nyuolo ma nyalo miyo obed go jatend piny. Winjo wach ni. Koro an akiaye. Nikech akiaye nang'o? Kidhi suptal, ineno jatend piny kanyo. Donge kidhi suptal imimina bill, tidhi chuli wuon. Donge? Kidhi school, ineno jatend piny kanyo. Koro an kaka nene, wan waongo jatend piny, to an akiaye, an pok aromo kode, ng'ama oseromo kode owach weche ne. Ng'ama oseno berne, bende wach berne, an to kaneno nikech kidhi suptal, jichandre. Sani kiwuotho ka, joyuth onge tich. To wawacho sijui ni wan e sirkal. Wan wang' pogruok mar wacho no, wan e sirkal kod an e sirkal. Ng'ama ne sirkal olos iloye owuon. Owe wacho nwa on my behalf. An abe en jaluo. An e sirkal. Tracy, aparo ni nyingi no oumano nyaka bede ni wuok Luo Nyanza. Donge? In e sirkal. Bank account ma jogo seche meme gi pesa kaka gini sirkal no. Donge? Intie bank account moro ma central ma kosebitie pesa, koro joluo to withdraw to nwang'o. Awa nyisi maler. Joluo kik badhi ng'ato nyis ne sirkal, nikech kata ka Msomali enie CS ma treasury, kobiro bo allocate pesa maloso nu barabara, pesa madhi school, pesa madhi hospital. In mane gima biro konyi kanyo minene jatend piny. Koro an kamora mora madhiye kadhi supermarket, an mana on my own. Kidhi fuel station, in mana kendi. Chon cha ne idhi ga fuel station tino wana ng'ato tumo subsidies mara 100 bob. Donge? Koro kali nyie mafuta mar moromo 177 ni nyalo nyie 120 ama 110. Koro ineno jatend piny i subsidies mar fuel no.
Kidhi supermarket inewang ka bech mkati inyalo, bech sukar inyalo, ineno jatend nikech moine ne isomo ga budget gu bech gik moko kusoma sama pa finance bill ni somo ga no mkate bro bedo siling 20. Ingen ananyo mkate siling 2 gunus siling 2 gunduru kose donge 50 cents 2 shillings 50 cents sani nye 180 120. Koro an gima nyisi ni gimwa bro timo anyisi ni with a silver stroke one bullet to cost your living bro duogo piny immediately. Gima bro timo kendo biashara mwalo so mwadwan mondo olos tije mag jo youth gidonge. One called prototype formula mar duoko piny bech stima kod 45%. Nitie formula. Nikech leakages in around 20%. Donge. Leakages gi nyiso no one called very poor grid infrastructure ma ok nyalo kawo stima maber. Donge. Neno ga kantie this ilonga no neno ga gino overload gi. Baso chemoko nitie blackouts gi. Ok wanyal industrialize bwadhi mbele to kod piny kod bei ma stima ma beche ng'eny mar ariyo stima ma Afrika. Kendo gima duong' mogik wanyisie kawuono en chieng' sabato kendo akwayo no maber jok malemo kawuono jo odira ma sabato donge. Kawuono som Isaiah chapter 6 verse 4. Nyasaye penjo no duol ma awinjo kanyo ka Nyasaye penjo to aor ng'ano whom do I send? Donge. Seche makoro piny omako ji gitije mang'eny mag kech. Donge. Seche moche mag skul chando ji. Kaka jo Israel ne Misri. Ne gin go achiedh nadi mang'eny. Ema Nyasaye penjo to aor ng'ano. Koro adwa penji Tracy bende ka gujo mawinjowa. Seche makoro piny osedhi marach ni Nyasaye penjo no aor ng'ano. To ani or pilot mose goyo ndeka par piny. Kosibro keto pilot ma at least osenyis no setimo gimoro achiel mena adier. Ka hango okanya luongo ni English yampe marach i TV nikech no tiyo nuka. Kendo na biro ba visit nyara mogika. An kata deputy vice chancellor uzima ka. Watemo kakwa nyalo konyo jo piny ni mwana kata healthcare marwa mane waloso uzima ni mondo nyithinjo luo onwa kaka nyalo bedo daktache obed nurses obed pharmacists manaka donge. Mano is not is a contribution. Kendo wadwa gan ka Nyasaye okonya go tudruok masebedo go okonya ainsin tudruok man go kata kon partners mag New York. Kaka next month we are launching gimoma bro konyo jo piny luo kabisa. No mondo abed jatend piny kapok abedo jatend piny. What does that mean? Kidhi Twitter handle mara ndiko no president out of office. Okabiri to ni keta e kom. Kendo Tracy abro nyisi ni kochako dwe mara auchiel ka. Ibro neno gik mwatimo to tije na. Ema bro mi nyisa an kucha ami Fredo gola. Koro ananyisi ni kwe mos vinje mana gima pimo ni. Okani ngama bro wondi. Okabitimo promises kaka na umedo tim kan nikifika nitatenga nitafanya one and jatend piny ma onge office. Iwinja wachno. Jatend piny ma onge office nyiso ni nitie gik matimo kata ka okadonjo office. Nikech kata king'iyo gik matimore ga kila ng'ato iyiero mana gi tijene motimo. To tije ni ema bro teri polo. Ok mana kuko nono. Koro Nyasaye kwayo nto aor ng'ano. To ka in gi jawinjo mawinja tiwinjo ni gima wachoni ni nyalo timre. Ana kwayi ni tim kama. Ibenda bro mna ori. Bilos go mama ni, bilos go baba, los go nyathi. Nyisen okwanyal rito 2032. Okwanyal rito 2032 bang' mane ka ng'ato gini oken gini ng'ato ma ji wilrego. Gini gik machando jopiny sani Tracy. Pare ni ng'at mathokich kinyise ni warit wadonji sirkal mondi eka ng'ato biro to kawe 2032. Ikonye gang'o? Ng'at ma nindo kech kawuono makoko nwango chiemo kawuono to kech onegi. Ng'at ma tuo e hospital ma ongo kod kaka du konyre sani onge kod ng'at ma onge ot kuma nindi ema koyo nego sani. Ng'at ma ongo go nanga kikirit kony gima di kony sani. Abenda timo mara ibende timna mari lakini gini nyakwaloke sani basa adwa kwayo ni Baba Ramogi Odinga not kelowa to the second liberation nikech our jok manotelo nowa our great grandparents no kelo gimiluongo no the first liberation mane gitero mzungu bugi golo woko donge.
Mar ariyo, baba wa Jikamaro Jaramogi gi Raila Odinga gikelonwa the second liberation makoro wan go ma democracy mwanyalo lose kaka wanyalo loso kawuono e Kala TV ni. Our generation koro nyaka kel gimiluongo no third liberation ma en economic liberation, not political. Jok magoga kokon they are fighting for political space. We have. Kata nyori no akajo moko losi ground koni yanyo joka, joge yanyo joka, ngat moro yanyo ngacha. Koro nitie already political liberation. Kose. Koro gimodong en economic liberation. Nikech ok wanyalo go kura, no democracy means to right to vote. No. Democracy ok en na right to vote. Is also to get services, mag education, healthcare. Koro an Fred Ogola, adhi timo gimiluongo gi dho ngere. No modernizing government. What is modernizing government? Mondo government obed government ma is fit for purpose, manyalo kelo no gimiluongo no services. Nikech this government is too broad. Kendo ka ngisi maber. Ka jatend piny ni odok, to obro nwango very broad government. Nikech jogo sewinjore gidwa medo positions, makata CS, prime CS no inyalo keta as a prime minister, ama kodong prime CS obro bedo go 2 deputies. Mondo jok maondre an ringo gibro donjo kura mison I'm different nikech an Fred Ogola ngan mo ora. Iwinjo no Isaiah 6:4 wacho no whom shall I send? Donge. Tana duoka won no here I am Lord send me. Anka ora. Donge. Ngat mo ora ka Kala TV ngisan ngan mo ogona sim na bialo si Kala TV. Analoso nikech duol moro wacho no aor ngano tabiro kacho no or an. Koro an Kenyan project. Jomoko gen systems project. Iwinjo jomoko jono ngani jatend piny manowuok mar ang'wen emomako lwete donge. An ngan momako lweta. An adwan jo piny kaka un mawinja nyikora mogi momako lweta. To winyisa nyathi wanok in gimidwa timo. To wan jodongo wang'e ka gini timoga. Wawuoth kodi ikal ikunde marichogi. Ikal ya ora ma tek kalegi. Ondie kik chami donge. Mondo wachop lokacha. To kasa chopo lokacha to gima Isaiah timo. Nikech ng'e gima timore, jodongo oket gando front line. Nyithindo madhiga front line. Lakini jodongo nyaka bed chien kanyiso nyathin turn left, turn right. Kanyo koro nind piny chung malo. Koro ana kwayo bende okawachi na ng'eyo moloyo ji. Ana nyiso na an gima an go an kod maono. An kod ambition. An kod dream. Madwa deliver njo Kenya. And I have a dream. Nuluwe Nyanza will be liberated finally. Mondo kik wabeda jok mawacho gano wan gund. Kama nyoro I disagree. Seriously. Gigima Gachagua nyoro wacho TV. No joluo oripo benigin in opposition. Gigmo kwadwa gin the following. One, okwadwa beti opposition. Secondly, okwadwa beti gik mingado nwa conditions maketho nwa. Wadwaro no wakao telo nikech ka nyisi Tracy the root cause ma luo tradition ntie Migori kumilo mon dala singo no singo nwa loch no singo nwa mwand no singo nwa low wanago loch pokwa no wango ingado nwa gama na dire kamo mingado nwa kuma maybe kuma top kuma okumit kuro wabir na kuwa kuwacho wadwaro no wan mwalo serikali nyora winjo kajo mokwacho no koro wan guthuolo malo sogo ngane ngamuta miloso ngano onge wadwaro no walo githuolo matin to aneno ka janeno osebedo ka oro kande ote to penjo moko bende podan go kama onego bena penji nitiere penjo moro ma penji to aneno ka okidwa wuoyo makare anyway penjo machielo madwa penji ere kaka japiny biro bedo gi yie kuomi ni koro Professor Fred Ogola ka wamiyo nafas mar tayo kaka jatelo pacho kaendi ere yie mag dhi bedo godo ni agenda main godo gi mulo kanyo weche mag stima wacho ni bodwoko kanyo piny weche mag somo makare pacho kaendi kod mano endo mag thieth ere kaka oganda dhi bedo gi yie ni weche miwacho gi dhi chopo gi kare nikech kinde duto jotelo ma wan godo pacho kaendi sama gidwaro kombe kata lemo mag telo pacho ka gibiro ga ka gilombo ji e kinde mag sero mbulu gi weche mabeyo ma ka gisedonje telo ni to koro weche ka giketo kando gichako mana koro focus weche machielo mamoko ere kaka dhi bedo gi yie kuomi ni biro tiyo maber duoko na sekta duoki lakini duoko na en achiel ing'eyo ng'ato gi tijene wawe weche mag somo waduog gik ma Fred osetimo ken jasiasa jawinjowa na chung kadwa bedo mbunge ma Ugenya to nabiro Ugenya to nano ka ji ne tuon nikech baba na ne japuonj din koro no ochiedho chuny ji koro na wacho na achiedh dend dhano mondo chunygi odag idel mangima
dhi Ugenya achiedho ji ma week ka week nachiwo yien mag arthritis, nachiwo yien mag ulcers, nachiwo yien mag diabetes, nachiwo yien mag pressure, ma every week ng'ato ne mango dose 30 days dose. Jodongo mane ok nyal somo M-Pesa namiyo gi angolo magisomogo. Atimo medical camp every ward mantie entire Ugenya, natumo every 2 weeks atumo medical camp. Parien kinde go no nyuol nyithindo 26 in a medical camp. Kuom nyithindo 26 go 16 ne gin yawuoyi. Nitie kata kidhik anyalo ng'isi anyalo taka abro mi namba kae go mama miluongo ni Millicent ma ok bar ndege. Onyisi ni nyathine no nyuol bar ndege to chako nyathino no Fred Ogola. Sama ni chuo ni weche mag thieth, sama ni chuo ni weche mag thieth. Be ni miyo gi chiemo nikech ng'e kaka ng'ato nyalo muonyo yath to ko chiem. Nene na thieth kende koso ni timo nang'o? Mano ing'e ne no obvious. To bende ing'e gima timore. Fred Ogola ne ga pokumi kata chief. Donge. Pesa gi ok na tamara gin kure. Donge chiwo mna gima dino wang'. Koro ana setemo mano. Donge. Ikwaya ni ng'en iwacho ni ng'at ma nyalo timo gima tin iminyalo miya gima duong'. Koro chiemo go ne awinjo ni bunge ma Ugenya miluongo David Ochieng ne en ekoloduma. Donge. Koro na paro ni chiemo no noselos kum bunge ma Ugenya. Koro ana kati chiem ng'ato kokelo ni oduma ni muod tini otanda. Ani muod nadi kituo. Koro na achiedho gi. Winjo wach. To bende gino nolore gi mission ma baba no ana chiedho chunyi. Koro achiedh del ma dhano mondo del obed maber mondo chuny kantie to inyalo dhi mach nikech tuo donge. Koro an onge gima japiny osemiya in terms of no miya telo moro babet go no. Lakini an achiwa mara. Ema nyisi ni ng'at mosechiwo kata fa onge gima osemiye. Ng'ano ok nyal trust gi gimo ma bende miye. Kose en an machiwa to ng'ato ok nyal wacho ni koro nyathini ma ongo gimwa miye otimo hama. Je kwa miye position nikech ok na bedo MP kendo kata o ticket mana adwaro ne komiya donge. To okrache na an gima mora ni ji 26 onyuol iye kanyo. Mar ariyo nitie mama mochiwo na dhile mojera ma en Ugenya to ne jomoko luora hamacho na migi pesa mama na nyathi an gima da koi onge nikech for 15 years ne kanyal chamo ringo to na kanyal muodo duma to ni loso na la kama muodo joma ta chamo ringo. Mano kikonyo ng'ano nikech ko kiloso lak ng'ato katimi chiemo di chiem kala kirami. Koro nitie gik wa anatimo mara. Koro in minyalo jajo ni ng'ato komi ji yien nono. Sani donge yien chando ji. Donge to chiemo to ni ati donge. To yien to chando ji. Nitie joma tho nikech yien. To ng'ato kochiedhi nono. Pesa ma di nyiewo go yath. Donge nyalo nyiewo go chiemo. Koro gini bende nitie kaka olure matin. Lakini ok anyalo wacho na mi ng'ato chiemo manyalo kwano. Lakini chiemo nitie joma nyalo kwano jatela nindo kech miya siling mero mago to nyalo tim to kinyalo kwano. An gima natimo ma intangible. En yien ne ji ne wang'o nono. To chieth ne ji ne wang'o nono. To gino konyo ji nikech ne ji tho mang'eny sana Ugenya nitie weche mang'eny dhir ng'eny Ugenya malich. Donge. Gino no konyo ji to kamano gima natimo aparo ni nyalo trust anyalo timo to wapenjie jok muse mitelo gi. Masani koro jatend piny macho no promise gini. En otimo ang'o kapok odonjo. In kikwayo penjo ni nyalo koro kara Fred to kod jatend piny opogore nade. Mar ariyo anyisi pilot mosego ndeka par. Donge. SHA dongo podho. University funding model dongo podho. Donge sani Millicent neno kago sim nyaka beno winji. Ndeke dongo ndeko podho ma SHA opodho. University funding model maso dongo podho. Safaricom dongo kore uso. Kenya Pipeline donge kore uso donge. Lowo oyak. Tia gas ogo nyithindo. Abduction otimre. Ng'at moselwaro ndeka par. Kuom ng'at moselwaro ndeka par. Ng'at ma pok olwaro kata ndege achiel lakini nitie gima osetimo. Ani trust ng'ano. Aparo mano gima jopiny biro duoko to an kaka duoke abro kayo mana gumuolo. Nikech giri bende ikwayo gumbola ng'amo chuno ng'ato onge nikech telo mara chune ok en telo maber. Telo en mikwayo to japiny wacho no Fred awinji wakonyi ama wawinji lakini ok wakonyi
to yiero en mana mar ng'ato nikech gini ok adonji siasa nikech koka fauli siasa abro fail. An ang'eyo ni koromo tarik 10 dwe mar 8 2027 kuyiero sirkal ma LDP to mibadhi muneno mang'eny gibiro weno maonge nikech kabedo jatend piny immediately katieko at this band is EACC neno Anti-Corruption Commission cha kanyo epicenter ma kwalo i piny ka nikech ng'ata ma bed yiero i piny ka kati bed mana CS kati bed PS president deputy president MCA governor senator duto ipuodho mana gi EACC kaka EACC puodho ji duto kanyo mikwale. Mar ariyo EACC osebetie kuom 15 years kagi spend 3.9 billion shillings per year gisetiyo go 58.5 billion tang ba giseduoko gisemna nuango no pesa mokwal 28 billion ini nyalo tiyo go 58 billion tin nuango no 28 billion deng mara sara. Koro an gima ng'eyo ni jatend piny mantie sani ko sirikal duto gikia kaka giran economy. Fred Ogola is a world renowned expert in economics. Nikech I was invited Munda Diallo scored World Global Center in New York on economics. Andiko book miluongo Solomonic Economics. Solomonic Economics to gipimo go siasa ma ji goyo ma onge kata knowledge mo ma ng'ato nyalo wacho na ng'ani ondiko book makara kisomo ting'iyo. Koro an ang'eyo ni I'm an expert in economy. We are going through the third liberation ma en economic liberation. Mar adek japiny gima chande ok en siasa en uchumi. Koro inyalo kawo plumber niket no konyi nyuolo nyathi nikech plumber cannot deliver a baby donge only a midwife. Koro ng'at mong'e uchumi to kad mong'e siasa in yiero ang'o? An yier ja siasa kosidwa yiero ng'at mong'e uchumi. Ka watumo second liberation ma political liberation maybe ja siasa nyalo donge to mano wasetieko wani face mar economic liberation. Koro an anyisin an ng'at ma olony weche mag uchumi asetimo ne piny mar Rwanda, asetimo ne Ethiopia, asetiyo Greece, asetiyo Spain, asetiyo Italy, asetiyo pinje maoko. Koro berno ema dwa na kel ni jo Kenya to yiero en ma jo Kenya. An gi penjo mamoko gin penjo ariyo ada penji gi dichiel tibro doka mana gi weche mana matin to with short words mana mapiyo piyo nikech sabari no kakoro mayo wangwa kaindi gi kinde ni endi ntiere wach mar two terms mabende oganda ma jo Nyanza mane injili masane jo Nyanza yalo injili mar two terms sada ni kanga mithuolo ti mul mana matin kabisa kat wach mar ariyo sani ni endi ntiere dono buch party mar UDA wantiere kanyo kod ODM kalore kod jatelo mar party nendo mar UDA mar ODM masani nitiere Laktar Oburu Odinga no yango kanyo ni ODM kod UDA onego beni riwore bedo gimoro achiel kai to ipogone gi lemo mamoko ma gidani mondo megi kaka mano endo mar jalup ker Mathur kaindi in kaka Professor Fred in kanyo kod chama nendo mar LDP kaponi nitie chama mora ma ikind chama ariyogi kamoro dipo ni owuok oko mo mithuolo mar riwori kodgi are you open to it be ikori matimo kamano koso ina kaka ichung kanyo kar kendi kamano endo? Ananyalo kwanye namne two term oken gima wanyalo konyrego. Wan wang'in ng'an manyalo loso weche machando wa achiedh nadi wawe wacho weche mag two term ama one term. Nikech jogo duto ok wanyalo believe nikech mago gin slogans. Wan wadwaro nto kise wacho two term ibro dhi hospital tinwa kantie yath ama kiwacho no one term. Wan kaka LDP wacho no must go acho ne en pilot moselwaro ndeka par donge koro he must go, he has to go and he is going in Jesus name he must go. So I'm not in those things. Penjo mar ariyo nikech wacho naduoke machuok mar wanyalo tiyo go chama mane bi ikori mar riwori duond bura mora kapo ni gimi thuolo maket kod mano. Yes, LDP oseloso coalition go chama mochopo 7 sani. Alliance maro iluongo ne Kim Alliance. Koro chama duto madwa donjo biro donjo gi LDP gi chama mokabiro mwasebetgo nitie process mar coalition building ma it is scientific manyako agree no what is the ideology yani ni ango mwadwa timo jo piny kwa donje serikal mano nyako winjere mokwongo. To ka ODM dwa through that route gibi
to wawinjre. Ka UDA dwaro gibi wawinjre. To ka ok gidwa to badhogi. Donge nikech anyisi ni UDA ok en jopiny. ODM ok en jopiny. Jopiny nyalo weyo chama madongo go to yiero maendeleo. Nikech wan tijwa ok en no wadwaro party mabedo maduong' ma koro wabro tiyo go ka duka moro mwachame wan tijwa en tiyo ne jopiny. Koro ng'ato kobiro to biro. Jesus nowacho ne follow me as we follow the God. Koro wacho ne follow me as we follow Christ. Ng'at moluwo yo makonyo go jopiny maneno osiepna. Koro in adwa penji no chama miwacho go gisebet ka gikonyo jopiny to gisokonyo jopiny kodang'o. Nikech king'iyo UDA osekonyo jopiny gang'o ma inyalo wacho ni UDA government otimo hama ja. ODM bende gisekonyo jopiny gang'o. Baba ne nitie kuro, baba omiyo ka jogo nwang'o kombe man gin go duto makoro gilose ni donge. To penjo magipo giduoko wagon kane gisenwang'o kombe go. Kaka governor manon nwang'o kom ma ODM kata county mar Luo Nyanza donge. Ang'o mane itimo ne jopiny? Mage penjo mwa penj, kik wapenj weche no ODM nikech an aongo wach go ODM, an aongo wach go UDA, kendo ok anyal loso iwi ODM ama UDA nikech an to okan jachama no, an presidential aspirant ma LDP. Tang'eyo ni LDP an gi ng'eyo, an gi geno, to an gi mor ni LDP bro loso sirkal mabiro ni ka jopiny owinjo gima bro timo hasa kochakre dwe mar 6 makoro LDP bro biro to romo go jopiny wan achiel kachiel. Wabro bet Kisumu ka ofis wadwa loso Kisumu ka koro wasenwang'o place mwadhi lose, wasenwang'o ofis Migori, wasenwang'o ofis ginene. Kidwa telo ne jopiny nyaka iwinj jopiny. To wabro winjo gima jopiny dwaro to walos go. Ka jopiny owacho ni waluongo UDA mondo donjie sirkal walos go to wabro timo. Ka jopiny dwaro ODM no walos go to wabro timo, lakini wan gima ng'iyo ni LDP is ahead of these parties nikech iwinjo ga. Nyoro gitimo NDC donge. Nyoro iwinje gima gidwa timo jopiny. Nyoro giwacho ka gidwa pogo lemo mar party donge. Kendo nyoro giwacho ka gidwa share sirkal. Kose iwinje ni education bro bedo free, wan wasenyisi wan kod formula kaka education bro bedo free. Koro ng'at manyisi kaka bro konyi to kod ng'at manyisi telo midhi miye, ng'al mi bro kawo ga ng'at mochung' kodi en ng'at manyisi na one, we are not concerned about no wadhi kawo sirkal wapogre nus gu nus. Emomiyo an nyoro awinjo kata nyisi ya no se wang' kod jatend piny ma jalup jatend piny manogol cha kowacho no en nodwa nomiye komba par donge mag CSP modhi Murima to owacho ni joluo to wachno en mach mibro wach bang'e. Koro magwa miwacho ka bang'e gi kodwa winjo. An ang'iso joluo Nyasaye osegolo nwa yo mwanyalo nwang'o gang'o jatend piny ni directly. Kik wachak dwanyere ni wacho no wan ni nyalo miwa, no nyalo ng'adnwa, wadhi wakaw telo nikech mano e gima Ramogi Ajwang' ne dwaro no wan. Kik wachak ywagre mondo waduokre chien nikech Nyasaye oseyango nwa wach. Aya, nino ka ote ntiere ka indi mowuok kuom zaneno marwa wacho kane amor gi Kala TV kona jatelo ni joyuth mandhiwa dware malich miwuoro jatelo omigi kaka inyalo yud kaka yani nyisgi kaka ginyalo yudi kaito wacho ka bende ne gimor kod jotelo maket kod mano yondo we want leaders with clear minds like him. Machielo ote pod ntiere ka indi mang'eny janeno imbi nyalo chalo ote mari kamoro amora ma ntiere parinye dwe live mbui at Kala TV live. Adama ni watieki mapiyo piyo, dani watieki to kapok watieko. Wach mar tutam Nyanza ni wacho ni ini wuon kipachi ine nang'o. Ananyisi jopiny gimidwaro ken tutam. In kichungo kinyi ing'iyo nani chiem nadi, nyathi ano dhi skul nadi. Jok machon tutam ni dikete sufuria bobed chiemo minyalo chamo. Tutam nyalo chulo ni bill ma hospital kata bill mar skul. Anawacho ni weche gi wawere go wawacho weche ba nikech josiasa morga ka wawacho weche gi to mar watu waketo kanye chien. To an gi mar watu mono jopiny oripo keto mbele wa discuss no sirkal man manyalo kelo nwa kony iweche machando wa pile ka pile. Kik wachak wacho tutam. Kata kono ng'ato nwang'o tutam
kata ka ng'ato onwang'o one term, ibro nindo kichiemo, ng'ato bro golo ni shida ma chandi. Wan wango conversation mag two term, one term, one focus marwa en no wadwa loko piny nikech jotelo wanyisi ni wasewuok i first liberation, third liberation ema koro wadwaro. Third liberation en economic liberation. Ka miyo nyithindo ma sani onge gi tich tikonyo jonyuolgi, ikonyo joutegi, ikonyo nyithindgi, ikonyo mier nikech pesa koro wuotho mier. Mano e gima wadwaro. Weche mang'eny mag two term an ok ane kama ne big idea. To ka one term nyalo kele, okele. Ka two term nyalo kele, okele. Koro one term omina ng'ono, two term omina ng'o. Mago gin narratives ma konyo josiasa okonyi. In ing'e maber ni gima duong' en ni kichiewo kinyi, en an ji ochiem nadi, piny anoru nadi, shida machandi ano sol nadi. Koro mago ema obedo nwa lwachi e wigi. Kik wawach weche mag hatred nikech ang'o momiyo wacho ng'ato ni one term. Mano badho mana en one term bro timre atima kado timre. Ken two term obro timre. Koro okwadwa wacho weche mag 2027. Wawacho weche masani nyalo konyo jopiny nikech aparo ni kanyo ema nyalo ng'eyo ni jatelo nyalo bedo jatelo mokanye. To jatelo itelo kod telo manadi. Nikech Jesus ne kowacho ni shetani ni one term. Donge Jesus no biro to wacho na biro mondo awachu no wach maber. Donge to wach maber ne mane opinyo kawo emomiyo sani wadaki maber nikech wang'e Yesu. Ne Yesu bito tako no shetani one term, shetani two term, mago okonyo. Wan wawacho weche manyalo konyo jopiny. Ananyise ni Fred Ogolla en ng'at modak Islam Kibra. Nyathi monyuolo Ugenya, nyathi moneno chandruok. Koro an chandruok maneno go, taneno kaka bende Nyasaye okonya ba oki. Mano e gima biro kelo kaka wach maber. Kikawo wach maber, kawo wach maber. Koro apenji, kine wach maber manyalo konyo odi, nyalo konyo skul kumisome suftal, to kod one term go two term, ini idwaro ang'o? Idwaro prototype, kosi idwaro one term, kosi idwaro two term. Nikech ing'e gima timore Tracy, kik wachun ng'ato gima gitimo. Nitie joma jo one term, wawe gitim one term. Nitie jo two term, lakini nitie jo two term nyalo winja buwach no koro wan wadwaro prototype, ama wan wadwaro ang'o? Wach maber. Koro yiero en ma ng'ato nikech ing'e ni ok inyal wacho ni ing'e molo ng'ato. An professor, ting'e professor mi humility. Ni mondi bed professor nyaka ikali lwet ji. To jomikali lwet gi nyaka ng'eni bendi nyalo winjo ko wach ni wach moro. Inyalo reflect donge bilok pachi weche emomiyo an awacho no two term, one term okonywa wa focus ni gima nyalo konyo japiny, gima chando japiny sani. Aya hero kama na nya Professor Fred Ogolla. Neno utitiri ka ndi mara Millicent wacho kanyo ni nyar bar ndege. Koni amos ne mheshimiwa wacho kanyo ni mheshimiwa no konye malich miwuoro. Ntiere ka ndi bende mar Duncan Owino Senior. Koni lowa maber achiel kachiel e mbui ndo mar Facebook. Mana ka watieko adani mondi kao dakika achiel mondi mi janeno mar Kala TV wacho mari mogi kod chik makawuono ninde. Nichwara mogi an mawacho en mayot no akwayo nikech safari mwadhiyo ni dwaro weche mang'eny. Dwaro gimilong lemo, koro spiritual capital en no kanyalo lemona, inyalo lemona. Gini dwaro financial capital, lemo bende nyalo keto financial capital. Gini dwaro social capital, adwaro support maru. Jok manyalo supporta ok pesa bende kata ni ikeyo wachwani nikech acho no ka Nyasaye ora tanta bro na oro in mondi bendi wuothi tero wach ni joma ng'eny. Mogik anakwayo jok madwa chung duto, MCA, MP, Senator, Governor, LDP en kuma ibro no ken ot morwaki, ot ma onge mibadhi, ot ma onge mahund, ot ma onge mapendeleo. Donji ot ma LDP nikech ng'e gima timore. Awinjo ka joma wacho no wadwaro siji chama manyien, onge chama manyien. Chama manyien en LDP. Chama ni en chama ma onge weche mabro chandi kisedonje chama ni. En chama mibro bede jakanyo kendi bro bede kod sauti. Koro donji LDP, itelo mar LDP en telo ma onge ng'at ma onenni. En telo ma bro mi thuolo mondi nwang telo mondi los jopiny. To mogik ok en telo no wadwa mitelo kaka MCA e governor. Wadwaro no alok pinywani mondo piny obed maber nikech ok wanyal bedo no wan wabedo bera jotelo to jopiny to chandre. Nyaka gima chando japiny bendo chandi. To an gima chando japiny ema chanda nikech aseno chandruok to chandruok bendo osenena. Koro wan wang ok wanyalo tieko chandruok mondo wachak wacho weche mabeyo, wawe weche mag mibadhi,
wa weche mag dhier mosemako piny, weche mag kuyo achiedh nade gi wadwa mondo wachiedh mondo wabed maongo kodgi, kaka Millicent Mokbar Ndege wachono, wan wadwa chiedho piny. Koro in yier ni chiedho pinyu koso wabedo mna tuoche machando piny. Koro kiyiero chieth, yier Fred Ogolla, yier LDP. To kidwa yiero achiedh nade, ging'eny nikech nyalo neno gi everywhere. Nyasaye ogwedhu, sabato maber no Nyikwanya. Abenda kwayo joluo nuchung koda nikech abende dala ema en dala, nikech an Kisumu dala momiyo ok Nairobi duto mondo alos kudu from Kisumu dala. Kik alos Nairobi nikech jo Nairobi to osewinja moromo. Nyasaye ogwedhu. Erokamano Tesi. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno mar Kala TV. Iwinjo paro kod weche malemo bende wuok kuom Profesa Fred Ogolla ma bende owang'e nyaka gi sani ni endi ng'iyo komno mar ker ma pacho kae ndi kochopo yiero mabiro maduong' e higa mar 2027 mano higa manyien. Awei mana gi kanyo idhi bedo mos kibedo mos kama intiere inono weche ma bende profesa wacho odiochieng' ma kawuono ni endi obiro telo weche gi mag thieth stima. Kori bedo mos tiketo gi ratil tipimo ka be giromo ni kaka idwaro koso ratil pod ok balance kodi maber. Itudore koda ko Moloka Nyasabiro mar odiochieng' janeno mar Kala TV ne do weche manyien e yo mar adimba kidinyendo mar diero odiochieng'. Nyaka gi kinde ni endi yiena mar mondo mi agoni oriti watudore to Nyerere machuok. Chenro maket kod maendi inetaye kodan Tracy Ouma. Oriti masani. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka
e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseloso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo